Mopogore ni duond bura mar UDA oluongo romo mar kuku maduong' chieng' tich abich jumani mar tieko ywaruok mag telo ma osemiyo kweth moro owuok oko ka dwaro ni gweth oko jagoro maduong' miluongo ni Malala. Jakom UDA Mbarire nokwedo lendo manyocho gol kod okil Joe Halende chieng' tich ariyo mar wacho ni en kore jagoro manyien mar UDA. Jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa kaka weche bende ne omuoch e log tich mar UDA kawuono. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Malala koro nyalo bet piny mos kendo luwo tiende bang' tend duond burano kwedo chenro mar thiche oko e apisi. Jakom UDA Mbarire othir kod lendo mane ogol kod okil kamaloka Joe Halende chieng' tich ariyo jumani ni enie jagoro manyien mar UDA ka olero ni okang' makamano ne oringo oko mar chike matayo duond burano. Whatever happened yesterday was unfortunate. The political party called UDA has a constitution, clear party structures and organs within which decisions are made, and therefore somebody cannot come to the party and declare himself or herself an official of the party without following the laid down party procedures for him or her to be the position they declare they belong to. E odhiambo mar chieng' tich ariyo, Halende ne owuok oko kendo chiwo lendo mar loko loch mar Malala mosebedo kod achiedh nade e UDA kuom thuolo mar dweche buora mokalo. Today we are here to confirm that one Cleophas Malala has abdicated his role and his duty as the Secretary General of the ruling party. He is on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Okang' makamano okelo ywaruok e log tich maduong' mar UDA e wang' apaya Mangong Road e kind johera mag Joe Halende kod Cleophas Malala ma oromo mar pimo pi kod mogo. Ywaruok makamano oweyo Halende kod hinyruok marach e wiye e kinde mane otemo donjo e log tich mar UDA e seche mag wang' onyango. Ne ochuno mondo okwor obila kar rombgi mar kelo thek e kind kweth ariyogo, wach mane ose kod Mbarire mane osiemo josiasa mag UDA kuom rowere pesa mar kelo koko. We again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today and the goons that have been brought to the party headquarters to bring chaos. Mbarire ogoyo bade piny ni en adiera ni yie mar jokawil baro osebedo ka thembo e nam ataro, okang' ma omiyo kuku maduong' mar UDA dhi romo chieng' tich abich jumani mar twak e yore mag reso yie margi kuom nimo higni ariyo kende tok bilo loch. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo neck meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. That's the purpose of our meeting on Friday. To look at the challenges facing the party, the emerging issues, and chart a way forward for the party. Mbarire kata kamano othegore kod weche moko ni chenro mar golo Malala e apisi en achiel kuom okenge madhi nyime e yor piny mar pedho paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Midhiero mag Malala ne ochakore bang' moko kuom jokanyo mag UDA seye kuom bedo machiegni kod Gachagua. Midhiero mare ne onenore e lela bang' jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kod gavana manyeri Mutahi Kahiga nyise ni omako lemo mar jagoro mar UDA e yor hola. Mabiro bang' Malala siemogi kuom wacho weche manyalo kelo pogruok e duond bura mar UDA ka achiel gi nyiso tend UDA achaya. Kaluwore kod chenro mar temo loko loch mar Cleophas Malala e duond bura mar UDA, kuku maduong' mar duond burano tano bagoromo chieng' tich abich jumani
matemo kelo kwe e duond burano ma osebedo kod ywaro kaachiel kod gwandruok nyaka ne gikaw telo e yiero mar 2022. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.